gin ratiro mage mag jopiny moserite yo makare to gin mage ma iparo ni owinjo bed ni pod ing'iyo kendo ikete baina. Ang'e ni isemulo moko matin ka nitiere moko ma bende pod inyalo mede. Erokamano ahinya Joyce Paduogo, to adwaro kuongo wuoyo gi Mark koda Lois. Mark wacho ni sani wan gi freedom kendo wan gi ratiro ma wanyalo kawo, kendo wanyalo kawo president waketo e sanduku. Wanyalo kete kaka wadwaro, samoro wanyalo kete duk. Sama wacho ni the 2010 constitution nomiyo wa thuolo kendo freedom. King'iyo article 24 of chapter 4 of the constitution, wacho ni nitiere limitations mag rights. So these limitations should be law based. Koro nitiere sama iwacho ni ka in gi ratichi to nitie kuma ratichi gike to gi mar ng'ato chakre. Koro nitie samoro mineno ka wakoso sana ni wadhi overboard gi ratiro ma wan godo ma nyaka koro wanyalo tie ng'ado, nikech at the end of the day president no kigolo nying ma president en dhano wuon, en gi familia ne obendo feel. Joyce anyalo ga wacho ni ng'ata mosewito anyula mare, bed ni sewito mama wi sewito babau, ka ineno ga sanduku kata ng'at motho gicha duogo ga ewi. Koro jogi nigi familia margi. Koro gima nyalo wacho no jerry case kai ka wantie to wapuonjre nyaka an kaka Abunde ng'e maber ni Nyasaye mayiero telo, to chieng' moro kapod angima nabed jatelo to an gi familias maga. Ka chieng' moro gineno na bende oketa sanduku tangima gibro winjo nade. Koro kaka youths wang'e kaka watiyo gi ratiro marwa maber. Mana tieko ang'e ni giwinja gi nyithindo mosomo. Kwang'iyo ratiro mosetimre githi sana, nikech gin ndio nyalongo ni gina ma convince wani ntie gik madhi mbele, lakini deep down onge gima dhi mbele. King'iyo ni wan gi right to vote, dong mano to nitie. Dong ng'ata vote. Be iduga penyi ng'ata jomochopo e pande. Yes, manigo pande. Dong gi vote. Lakini penje jogi ni bende samoro votes ma gi count ga. Joyce wasebedo kwa dhi ndara after each and every election. Ipana ngome wadhi ndara to wan gi right mar vote. Nikech omiwa thuolo mar go kura, to kwa sego kura to kwane ni duoko mowuok ok chalgi kaka no wago kura. Iwinjo thuolo no to wan godo. Mar ariyo, owachi ni wan gi thuolo ma inyalo dhi school. Skunde donge nitie. Thuolo no be nitie. Donge nya dhi school. Kise dhi school, what happened? Ntie joma dhi school tiduogo riembo kendo gidong da. Lakini tinyisi nang'ono, you have right to education. Lakini sami dhicha iriembi dana ni onge ng'ono, ionge fees. Koro sama Joyce adangiso jok mange panel ka, ni sama wuoyo about rights and freedom, onge gimoro ni wacho ni waneno ka sirikal osetimo moro. It is in the constitution. Yes, we have it. Macha paper ntinga ma wacho ni constitution masani and just a booklet minyaga ka otibo ni go ringo titimni nade tidhi godo. Gima onyalo ga wacho ni ene constitution, lakini kuro wang'iyo the implementation mare. Iwinjo be wang'iye wacho ni apo ni podan gi thuolo mamara sama wacho ga ni right, wan gi right ni education. Dongo nego be ni wadhi school maber. Ado wacho about security. An kaka Abunde nego be ni emomiyo ondik police. Ineno. But dugo no on the end right mara ni mondo police o protector. Police mo nego be ni protector ni endi dongo ngi constitution. Police mo nego ni protector ni ema duogo ga frustrator. Jomage matimo abduction. Police mo nego be ni protector an gi case okwala. Adhi e police station kichenda ratiro mara mar donjo. Samose kwala police ni nyisa ni mondo mi oluna case ni endi agola 1200 mondo mi gimiya obi. Be raticha be mano raticha diere? Ena na kech. Kuri nwango ni ratiro nitie ndio, but implementation to makati di maniko rakadho police ni ma junior. Adhi rosi bro ngisiro mera mondo mi police ni monda wone miya kanya 3000. Kuro odhi mna mbele. Iwinjo. Kuro inongo ni an gi ratiro for security lakini okayude. Lois Joyce Rach adwaro wacho kes moro jotimre gemi ala nyamni nia. Ka nyathi school moro nyocha owuok e ot gotieno to the following day inwango konegi kendo wite bungu. At this 21st century nyathi ma pod nigi future maber kendo ma address jo game yal game niga lot of insecurity to en ratiro mara kaka jogo kura game
kendo awacho kendo I'll call upon the MP and office mare ni mondo wang'i ane security magem, kik wabed ni walalo jok matindo tindo. Nyathi ma pod dhi school, mano is the future of a society. Ok onego bed ni walale e yo machal kamano. To nitiere gimiluongo kae ni selective justice. And justice, sama in gi pesa, you will get this justice mapiyo. Sama ionge pesa, justice ni bro wuotho, yani omol. Kaka mtumni ing'e gino gima mol ga to we gik moko chieni. Yes. Koro wango ga ni sani ng'iye ne kes mar the late Ong'ondo Were. Bang' ka nosenege to nokawo wik achiel to ni jok mane wacho no tudre kod nek mare nosemaki. Makata noringo nodhi chopo Tanzania. Nokawo gi modwokgi. Ng'iye kes mag jok manoneg mag Gen Zs. Jogi nyaka sani Gen Zs golo negi nyaka pichni jok manone police manonego gi osegol nyaka CNN documentary, lakini nikune pok winjo no makata police achiel. Mangiso ni we have selective justice. When you have money itime piyo, kionge pesa pole pole. Koro ngiswa ni be wan kaka at 62 be wa feel ni we have the right, be wa feel ni wan gi freedom. Marario adwa about healthcare. One gi right to emergency healthcare. Aparo ni un gi data e simbeu. Nitiere picha moro manyocha circulate ka jaduong' moro goyo lemba daktari moro ngum matek maratari. Ka jaduong' nyathi otho e lwete. A society 62. Mane gima wacho nikech mane gima title wacho kani at 62. We celebrate Sunday. Do we have something to say about our rights? Freedom. One gi ratiro mar mondo mi wayud thieth. Kidhi osiptende magwa yath onge. Idhi osiptende magwa inong'oni nurses owuok gin ganye, gin e dho parliament. Ging'anyo gidwaro ni mondo tim nade ondiki gi. Koro ok wayud thieth. Lit sana nikech jogo mosenyuol. Wan amadad ang'eyo nyathi ting'e lwete nyathini otho. Daktari rumo godo ni eno ang'anyo nyathini ok onyal yudo thieth. Magi madogeng, lakini nikech koro sirikal marwa ok oketo, yani iluongo nang'o, ok oketo pesa ne jogi, ok omiyo osiptende gi eki kaka dwarre, omiyo wawito ji. Ken Walibora majandiko neno osipna kabisa mane pod an Riara University. Ken Walibora kanoyudo accident during corona. Jogo nokong'e to kanoting'e motere Kenyatta. Ken notho nikech ne onge daktari mane nyalo fwenye, koro nowe kacha chande, onge ng'ama ne nyalo konye. So we are losing people in a society nikech healthcare marwa rach. Iwinjaga Joyce. Kura do wacho ni an kaka Abunde as a young leader mabende in future nigi lek. Anyalo wacho ni ratiro marwa kaka jo Kenya. Yani oket ene paper to onge tim. Matene ni ondike andika lakini joma kete time yo makare onge. Nyaka joma yiero ni koro ternwa urugini mbele. Nyocha donano kanyocha kwano wa work finance bill wangiso nyaka MPs ni awa dhi uru wan waonge teko kwa nyadonje parliament to giwacho ni gino wabro pitisha whether you like it or not. Nyocha kane former prime minister okelo gimoro kainati odwaro ni mondo pesa te odhi e county mondo pesa gi ogogo county kati nonade mondo kik waketha ngono watch CDF. What happened? They said ni nyaka wabed gi CDF. Mangiso ni gimodhi ka korgi to gi push. Modhi ka jopiny to giweyo. Apore mane momiyo nodonje parliament mondo wang'is gini kanyo wanyo because it is our right. Yes.